moko. En ang'o ma nyalo timore? Itemo ked kod mibadhi to mibadhi pono nyalo bedo ka timore e iye kanyo gi jogo modagi chopo kar kacha. Listi odiochienge 7 kochopo chieng' tich ang'wen juma montieni dhi bedo ka odiochienge 7 manomiyi ponono oserumo. Listi ma kamagi nitiere gi jogi. Inge dhano en dhano min and adwa wacho ni inge ne kata mane nyithi Israel kane wuok Egypt kane dhi Canaan. Moko bende ne ochako go wikorio. No, Musa ni wondo wa, no ken kamano, kani watagre, chieng chamo wa, luya chamo wa kani, kecho inga wa, ni wondo wa. Eme jomoko enga back and forth. But gimadwa wacho ni gini mondo gini succeed, odwaro firm commitment mar wuon piny. Because gini go record gik mang'eny. One, ogo record revenue leaks. Pesa moko mane work, mane leak from the main pipe. Magisa nikoro wasegengo te. Okay? So, Gineno services and pesa ni inene real time to the National Treasury. Directly. National Treasury. Sani, ingeni kani wachako gini, unewan cheko National Treasury, kuma pesa dhiye, the Ministry of ICT, mochung technology, I kaito the Ministry of Interior kama antie. Ema coordinate gini. Because coordination nyama timbre from the Ministry of Interior. Kama won pay ntie. One pin one is so committed to Guinea. Emi nene kanyo chiwo that warning, kanyo mia that warning. Monamia nyingego. And nyingentie, and nyingadi chiwo. Lakini saninya kanyo chiwo that warning. Ado wacho 99% make joma nepo comply go, ose comply. Yes. Manyiso ni yuto ni nyalo di malo mokale. Yuto bro di malo and our target end by the end of next year. Wabro kwanyo, wabo chako kwenye around 3 to 3.5 billion shillings odiching. Mama nuduong. Tingene kama wadhie kaka piny. Kecha dwa mondo gando wi malera. Piny wani wan gi pesa mang'eny kabisa. But kana wachako gi e-citizen ni. Ne waneno ka ingene kana wachake ne dwaro mana services. Mondo dhi ni mwananchi. To kana warango revenue kana revenue shoot. Emana wacho ni kara nentie problem be. Sani revenue visibility is very clear. Kata sani kadi desk mara sani. Anyalo nyisi ni chakre pinyuru, chakre sapar gadi mokinyi, nyaka sani agency by agency ma serikal wase kwanyo pesa di. Gimane chon ne onge. So revenue visibility is real. So anyalo nene, and money is very important. For mondo waran piny ni yo maler mondo jo Kenya onwang' huduma mondo nkech kawase kwanyo those revenue ma mochopo certain